Kenya Union of Sugar Plantation and Allied Workers. Adhibedo gi Charles Atiang mabende enja komar KASAP. KASAP en Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Gendo adhibedo kanyo gi Richard Ogendo, jagoro mar KESGA. KESGA Nyakorom Gajwang en Kenya Sugarcane Growers Association. Kanyakla kod Okola Eric mabende wuok e Kenya Sugar Board. Adhibedo kwatwa kodi. Kata kamanya Nyakorom Gajwang, parni chenro makama ilu achiel kachiel kokadho e mbui magwa mag Uganda. Iyudo wa achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere Citizen Digital, kanyakla kod mbui mano mar X. Anowuon iluwa e mbui maga gi nyinga mar Sharon Onga. Ibedo kodo nyaka giko, kabende habro bedo kachako gi weche manyien okinyi makawuono. Nyakorom Gajwang achije abiriyo mabende gin jopuonjre mag skunde nyiri ma Utumishi Girls Academy Gilgil e county ma Nakuru mabende itudo kod ketho mar tiyo mach e od nindo mar skundno mabende nochuo kelo tho mano mar jopuonjre ma nyiri 16 ochopo e nyim doho ma Naivasha loko tsokinyi makawuono. Mano mar duoko penjo e wi ketho ma itudo gi godo. Wanja naka chenro makamano dhi nyime gi sane. Weka zaidi ya mbele. Nonro hewi muoch mano mar mach e skund nyiri ma Utumishi Academy bendo yango ni jopuonjre abiriyo mabende itudo kod chako mach makamano ne temo kwedo chenro mano mar skundno, mano mar loko tarik mar timo penj kendo chuno gi timo penj e yo machon. Jopuonjre abiriyo go mabende gi sani pod odinegi olero ni apisa mago kwach kich ni chenro margi ok ne en mar wango jowetege to mar wango od nindono kaka okang' mano mar nyiso ng'ur margi ne tend skundno. Cynthia Onyango ni kod ler. Nonro mar masich mach sikund nyiri ma Utumishi Academy ochopo e odiochienge mar 5 kawuono ka achije abiriyo maduto gin jopuonjre ma Utumishi Academy odadhogi kod obila mago kwach kich e nyim lakteche machiwo sire yor paro e tesend obila ma Gilgil. Lipot yango ni jopuonjre go nyiso obila gima omiyo ne giwang'o odgi mar nindo magikone nokelo tho jopuonjre 16 ka giwacho ni mirimbgi ne en mar tend sikulno kuom wilo kendo duoko chien tarik mar timo penj kowuok tarik 16 dweni nyaka tarik 2 e dweni. Mar ariyo, giwacho ni tend sikulno nochano chenro mag somo mane dwaro ni gichul ka gin to ne gidwaro mondo tend sikul ema chul chenro makamago manoloki apoya. Mar adek, giketo ler ni ne gidwa ng'anyo kaka jopuonjre wetegi e sikul mokiewo kodgi nosetimo e kinde mokalo bang' ne wang'o odgi mar nindo. Obila mago kwach kich bende oyudo maling'ling ni chenro mar wang'o odno notim sa 3 mar otieno kapok notiaye mach kar sa 6 kod dakika 10 mar otieno. Nonro bende dwa fwenyo kaponi chenro mar wang'o sikunno nonywando jogo ma ok gin jopuonjre kaluwore ni majno nomoki kod mauta mano wang'o jopuonjre 16 kendo wito ngimagi kanyo. Magi timore e kinde ma gavana ma Nakuru Susan Kihika oseyo tim makamano kendo kwayo bila mondo giti kanyakla e kindgi kod jopuonjre kod jonyuol e chenro mar rito nyithindo kod miyo gi puonj makare. Tuombee watoto wetu, lakini pia kama wazazi we must step in katika kuraise hawa watoto wetu. Obila mago kwach kich bende dhi nyime kod timo apedha ne ji mamoko magi chichni nobedo kod tudruok e wang'o sikunno. Cynthia Onyango, Ramogi.